Kawadhi nyime ni jo ohala ma Nairobi ywak ni jonyiepo onge kata obedo ni en kinde nyasi mar skuku ma yande gin gi geno ni oganda biro timo budget mar skuku kod higa manyien. Kaluwore kod jo ohala giwacho ni jonyiepo ywak ni gionge kod omenda mar timo nyasi mar skuku kama tin ma gin go gitimo godo chenro mar duoko nyithinde skul kochopo higa manyien. Cynthia Onyango ni kod ler. Kochakore e stand mag uso gwen nyaka e mago mag uso alot. Piny okwethi. Tipo maka en chiro mani kod jouso kende ka jonyiepo to chalo ma odhi kwath. Kibanda mabet ni kod jonyiepo en mago ma iuse lewni mabet bechgi olwar. To kata e magi kwan mar jonyiepo ni piny ma opogore gi kaka ohinyo bet e kinde nyasi mar sikuku. Jo ohala wacho ni pogruok nitiere maduong' ahinya e chiro matoi kaluwore kod kwan oganda madhi nyiepo. Kama tin machopo e chiro no chiwo kwayo ni mondo duoknegi bech mwandu piny eka ginyiew. Kawang'iyo gi last year, sani ne yudo ka wan gi customers. Lakini sani saa 5:30 inaelekea saa 6 hakuna watu, hakuna movement ya watu. Ukiona kama hii ni 200 ukiambia mtu hapa anakuja anakuambia hapana niko na 100. Bagi kama hii ni bagi ya 700. Lakini ukiambia mtu 700 anakuambia ako na shilingi 300. Kaluwore kod David Wambati owacho ni oneno kido moro mar jonyiepo manyiso koso bedo kod chuny mar nyiewo mwandu. Kata obedo ni moko kuom mwandu gi gin mago mayande oganda ohero nyiewo e kinde ni mar nyasi. Bagi ni 500 anakuambia ako na 200. Ukimuuliza nini anakuambia ana pesa. Na previously kama bags sasa msimu kama hii ilikuwa inatembea sana. Ukiangalia kitu kama manguo kama hizo trousers zingekuwa zinatembea. Lakini sasa ukiangalia watu hata watu hakuna kwa isoko. Wenye wanafanya biashara wanajaribu kuweka price yenye mtu anaweza make, but so unapata biashara iendi kwa sababu hakuna wenye anakuja kusinunua. Jonyiepo mawaloso godo to wacho ni chenro magin go sani en mar nyiewo gik dok e sikul higa manyien kaluwore ni omenda magin go tin ma ok nyal romo timo nyasi mar sikuku. Tuna plan venye utanunua mango za Christmas kitu kama hiyo, but this time vitu zimechange kwa sababu ya economy. Like unapata zile mango zilikuwa unapata this time sasa utapata kwa sababu tunaanza hizo mambo za shule, hizo ndio budget sasa tunapiga. Unajipata unafaa kufinyalia pesa ndio sasa like kuongoje pia next year pia na karibia 2 weeks to come. Wanafunzi wanafaa kurudi shule. Ruto achilie do. Tukue hata at least sisi pia tupate kitu kidogo. Next year watoto wanaenda shule. Nyasi mar sikuku ma higa ni chalo nyasi ma oyudo jo Kenya ka onge gimoro e ofukegi. Kata kamano gin gi geno ni higa manyien biro bedo maber. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Toi Market, Nairobi.